Kwae weche mag thieth ni maling'ling' moro wuoknwa ka ni in gi chenro moro mar alam mabiro dalau. En adier to en chenro mar ang'o to en karang'o? To orwak jopiny te koso ma to mana mari? Jo Joramogi, nyikwa Ramogi Ajwang'. Koro chieng' Jumapil, chieng' Jumapil, Trevor chieng' Jumapil, Ma en tarik 8. Tarik 8 dwe mar 3 e higani. Chieng'no wa te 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 wuoth dhi Uyoma. Wuoth dhi Uyoma e skul miluongo ni Okela Primary School. Kanyo wabo morie kabisa kwalemo nikech Muma wacho e Zaburi 34 kendo kare 3 wacho niya, wabiuru te wagone Nyasaye erokamano kendo wapake kamoro achiel. Nikech chieng'no wagone Nyasaye erokamano e gima osetimonwa kendo e gima osetimona ka an bende wan gi wendo modhial. Wendowa modhial en moluor ma bende en jatend Kenya, Dr. William Samoei Ruto. En ema obiro, wabiuru wate, wapake, wabiuru wate, warwake, wabiuru wate, wail, wabiuru wate, kwachamo kado, kwagoyo ne Nyasaye erokamano, kendo kwang'iyo ni to ang'o maberie moloyo mwabotimo kamoro achiel kwadhi mbele. An arwakou kabisa, wachni nonego bed ni timre chon to jatendwa nonindo. Koro sani arwako Joramogi te, ibed ja Uyoma, ibed ja Sakwa, ibed ja Imbo, ibed ja Asembo, ibed ja Alego, ibed ja Ugenya, nyaka Migori, nyaka Homa Bay, nyaka jo Kisumo te, warwako nyikwa Ramogi Ajwang' te, wabobet gi welo mang'eny kabisa. Ero kamano. Koro ji te obi kamoro miluongo ni Okela Primary. Ji te. Mano ni Uyoma Rarieda constituency. Ji te obi Okela Primary. Dala ma Siaya. Kendo warwako welo te. To seche ma lam ilano timore, in king'iye e ngimani wuon, seche ma gima kamano timore, iwacho ni en tarik 8 dwe mar 3 ma en Jumapil mwadhiye ni. Dala ma Siaya, Uyoma, Okela Primary. Kendo jatend piny Kenya William Ruto ema dhi biro. Seche ma jatelo wuon wuon koro biro dalau, in king'iyo kuma koro Nyasaye osegolie ma koro idwa goyo alam ma kama, ang'o mabiro e pachi seche ma gima kamano dwa timore? Idwa ni korumo to jopiny owinj ang'o, jotelo ong'e ang'o, to in iwuon ing'e ang'o? Ineno Trevor, an e ngimana, Nyasaye osekonya, to gima agomboga kabisa ni mondo achiw jing'o kata gima waluongo gi dho kisungu ni inspiration ne jowa te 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 te, to moloyo joma tindo, mondo ging'e ni Nyasaye kiketo mbele to tich matek bende iketo mbele, to onge kama inyalo geng'nie kata inyalo gima nyalo geng'oni. To gima lich bende moloyo, nikech gweth biro e yo mopogre opogre, to gweth kobiro to nyaka igo erokamano eka irwake, to bende kiyawo chunyi mondo mang'eny otimre. Koro mae gima aparo ni mondo waket mbele. Nyocha kane an Uyoma to nanyiso jo Uyoma to gi jo Asembo kane aromo kodgi ni wach maduong' kabisa madwa keto e mbele kae en hera mar Nyasaye moseherowago mwachopo kama kama. Ubo biro Okela, ubo neno gweng' mokela kaka chal. En kamoro ma onge ng'ama nong'eyo ni gimoro nyalo wuoke. To mar ariyo en hera ma onego wabedgo kanyakla, nikech oganda moherore kanyakla dongore. Ka wabugore, wapuonjore, wamakore, to wang'eyo ni gini wanyalo umore kendo wanyalo dhi mbele ka warikni, kok warikni, ka warikni, ka wang'iyo ni to kanye monego wanyon, kanye monego waluw, to wadhi kamoro achiel ka waherore. Koro hera mar Nyasaye, hera ma wan go giwegi, to gi hera mar dongruok, mondo wang'e ni kiny nyathini ema bo timre gima kama, to nyathini samoro ok bo yudo thuolo mar bet e gima kama ka ok noneno kata gima nyalo timre, ma owacho ni oh, to nikech nitie nyithindo matindo madongo, giwacho ni oh, ndalo moro ne nitie ga ng'ato ka noluga bende president nobiro dalagi. Wan kama waaye, president pok obire ga nyaka nene. Kata Uyoma, president osemana bire diriyo kende nyaka 1960. To onge ng'ato ma osebet e, e Uyoma mangima mosebet e, kaka koro PS onge. To magi gik ma kok wagone ji erokamano, mwagone Nyasaye erokamano. Iboga mana po ni positions gi imiyo amiya jomoko, jogwenge moko to bende tho winjo gi awinja, kiny ong'e ni ng'ani ni ka, ng'ani ni ka, ng'ani ni ka. To wan jogwengewa, nyithindo dongo kok ging'e kata ni magi gik monego bed ni timre. To magi e gik ma kwatimo to wadongo. Kaka sani awacho wach Madiany. Iparo ni ng'at ma Madiany cha, mama mobedo detained Madiany cha, dine okonyre ka onge ng'ato ma nyalo timo kamano. Koro to nitie jowa mang'eny kabisa ma samoro wanyalo konyo, wanyalo yawo negi yo, wanyalo loso tiptendewa kaka waloso, wanyalo bende loso Kenya kaka wadwaro, nikech samoro bende wan gi wich, to wich ma wan go ni to bende thuolo bende waonge go mar tich. To koro nyasani Nyasaye omiyowa thuolo mar tich, to ok wagone erokamano. Iwacho maber ni maendi en chenro mar lamo to gi duoko erokamano ne jopiny duto te kendo irwako jopiny.